Homa Bay en ni jopuonjre ma bende kwan gi nyalo heo 50 mawuok e familia ma ok onyale kaunti ma Homa Bay kono ero koro yudo sir mag omenda mag somo kowuok kuom jalno ma bende olap dhoge chwer ne kom women rep ma kaunti ma Homa Bay yiero ma higa manyien. Madam Molin Ngala ma bende chano laro komno ero ochiwo omenda maromo 500,000 ne jonyuol mag jopuonjre go eko kuma bende jonyuol go eko nonyiso mor magin godo kalore ni koro ginyalo tero jopuonjre gi e dhi nyime kod somo e yo makare. Magi eki gin jonyuol mag nyithindo mane sikunde mopogore opogore e Homa Bay County ka. Manyiche ne wakao negi nyithindo kendo watero negi e sikul kanyiche ne gin gi ng'ukni mag school fees. Omiyo agenda mar somo en agenda makoro an kaka Molin Ngala mochung' Women Rep Homa Bay County 2022. En agenda maketo mbele nikech ang'eyo ni kama ji osome en kama dongruok nitie. To ka ji ok osome kor gweng' to dondruok kod weche mag anjao ema bedo e gweng'. Omiyo somo wadwa keto mbele mondo omi okelnwa dongruok. Kama ji osome e kama inwang'o ka wan gi pi maler, te kama inwang'o ka wantiere gi ngima mag ji bede maber, te kama inwang'o kata ka maendeleo mopogore opogore ji nigo. Nikech ng'ama odhi sikul en ng'ama kata oyudo pesane moro matin to en otiyogo pesano e yo mochanore. Omiyo somo mag nyithindwa mantiere primary, mantie secondary, mantie colleges mediere nyaka mane university, wadwa ni mondo waket mongirore e Homa Bay County ka. Kendo mane telo machung'ne, telo mar jopiny ma ok telo mar bund ich. Omiyo an kaka nyar county awuok motegno mar siro somo mar nyithindo. To mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom gima nyar county otimona. Nyocha antiere gi school fees. An gi nyathi miluongo ni Teddy Javan, osomo St. Paul's Legisa. To nyar county nyocha ochulo na school fees siling 5,000, pesa madine ok ayudo. An ng'ama ong'ol. Iluonga ni Wilkista Akoth. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Kama nyar county ogole pesani odoge moloyo mane ogolono. To kik otimna an kenda, otimne joma moko. Ago erokamano gi nyinga iluonga ni Isaya Wino Yugi. Ago erokamano ne Molin Ngala madam kuom kony manokonya kana alewo gi nyathi e yor school fee, nyathi manoluong Mbeta iluongo ni Brian Ochieng. Koro agone erokamano kabisa. Nyasaye mad gwedhe kama ne pesa nowuoke. Nyasaye omedi to chuny ma en go no omed konyo go joma moko bende. Pesa manomiya ne en 27,000 manarwako go nyathi sikul.